piny Kenya mondo rang chenro no mar somo mar CBC oneni moko kuom gigo magi duoko ne jatend piny Kenya e lipot margi en ni omedo omenda mondo jol somo mar lai mar CBC. Jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT e bade ma Migori Kaleb Opondi wacho ni jonyuol nitiere kod pek mar nyiewo gige somo madwarore e chenro mar CBC. Kendo deber ka iketo omenda tenge manyalo konyo e nyiewo gigo madwarore mondo jonyuol oyud yot. Opondi bende dwaro mondo sikunde duto obed kod computers ma bende jopuonj nyalo tiyogo e donje mbui mondo gigol penj ma ioro mag CBC. Wamor ni CBC ok dhi kethi, tidhi lose mondo bed maber. Waseyudo ni beche ni malo kalure gi gik midwaro ni jonyuol ochiw ka nyithindo dhi godo e skunde mondo timnegi assessment. Mar ariyo, assessment mitimo ne nyithindo, nitie skunde maonge electricity, ni skunde maonge internet, koro chuno ni jonyuol chulo pesa mondo jopuonj odhi e towns mondo odhi o download penj ma nyithindo timo. Koro ma ka ginyalo review, giter computers e skunde wa, giter electricity e skunde wa te, mondo gigi te tim e school, mano koro biro bedo mayot ne jonyuol moloyo ni sani to gichulo pesa mang'eny.